bedo ka gichope nade wakili Ochieng nikech neno ka od bura bende achiel kuom iwacho ni kama oriti ma bende nokete nyaka reza waya. Od bura to kawuono kane ka kata ka gichopo to ok apar ka gidhi yudo ng'ato ma mondo mangi miyo petition ma gin go kech apani jo parliament no dhi recess yani nyoro koro samoro ok gidhi yudo ng'ato kanyo mana kopo ni ginyalo bole e dhot kanyo. Ayie gi kaka iwacho ni maandamano kitimo to winjo bed mar kwe. Ji owinjo we ketho property obedo mar ng'ato, onyalo bedo mar sirikal. Kaka ndara ma koro ineno ji wang'o king'iyo gima timore Kisii. Kendo ineno ka maandamano ma kanyo nosechako kawo mana ni Ruto must go. Mano gima dhi mbele Kisii kanyo. To mana kaka nwawacho seche mane wachako ni gini jomoko biro kawe yo mopogore ahinya. Obiro mana bedo mar siasa. Koro ji oweyo wigi owil ni nodhi e ndara nikech rowere manonegi higa mokalo gi jogo be mano lalgo gi jogo be mano obedo maimed ma samoro pok ochango nyaka sani pod moko nyaka osiptal. Koro kowuok kanyo jomoko we raparno gin koro gidonjo e ng'anyo machielo mane ok mano luongini. Kata mano kaka wakili Salim nowacho ni ng'ato nyalo ng'anyo samoero nyalo wuok no dhi ng'anyo. Mano kare chal ni jo Kenya ng'anyo mang'eny kata ng'anyo keleng kendi kanyo tiwuotho to ing'anyo gi e pachi. To ok ber ka ji ketho ndara kech wang'o ndara gin go kech ibiro yudo ni pod idwaro mana pesa mondo chako losnu go ndara go be konyo mana jok man kanyo to gi jok makadho kuonde go. Koro wacho ni kik ji sana ko neno ka pinywa mag joka nyanam koni kata nyikwara Ramogi Ajwang' ok waneno ka nitie ng'anyo ma property mar ng'ato miketho be onge, lakini jogo mang'anye gwenge mamoko ok ber ka giketho property mag sirikal kendo mag raia bende. To bedo Ochieng